pako duong' kod loch mar Nyasaye. Mosemiyo wan ka kawuono. Walemo, wamiyo nyingi duong' Wuoro maler, Nyasaye mar Israel. Nyasaye maduong' malich ma onge maromogo. Wapuoyi, wadhiali, wadendi Ruoth. E kindeni wach madwa wacho nie lweti Rabi. Ng'wononi, herani bende osiko manyaka chieng'. Erokamano jatelo. Wan ka e lweti dwaroni otimre e nying Yesu Kristo ja Nazareth. Amen. Adwaro mondo awuo kuom wach manade ma Nyasaye miya mondo awach kodi. Wach maduong' momiyo wan ka en wach Nyasaye. Ondik e Muma mar Nyasaye ni ka wan gi Nyasaye to Nyasaye biro bet kodwa. To ka waonge gi Nyasaye, ok ni ka waonge go, ka waweye to en be obiro weyowa. Tie gima wacho ni ka wan kuom Nyasaye to wan gi gik moko duto te. Ondik e Muma ma Roho Maler dwaro mondo asom e Muma mar weche mag ndalo. Weche mag ndalo wacho wach moro ka. Weche mag ndalo wacho niya, wasom kodi mondo wadhi nyime wawinj gima Roho dwaro mondo watim. Mano e gima wabiro timo kawuono. Weche mag ndalo mar ariyo 15 wacho niya, Roho mar Nyasaye nobiro kuom Azaria wuod Oded modhi romo gi Asa. Nowacho ni Asa gi jo-Juda kod jo-Benjamin niya, Ruoth Nyasaye ni kodu mana ka un kode, mana ka pod un kode. Kudware unuyude, to kuweye en bende noweu. Kuom higini mathoth, Jo-Israel nosebet ma onge gi Nyasaye mar adiera, kendo ma onge gi jadolo ma puonjogi kendo ma onge gi chik. To ka ginie thagruok, ginidog ir Ruoth Nyasaye ma Nyasachgi, kendo ginidware, mi giniyude. E ndalogo, kwe nobedi ma onge ni ng'ato ka ng'ato e yore duto. Amiyo nying Nyasaye duong'. Mano e wach ma adwa wacho, asesome wes achiel. Andika mar Nyasaye ma Nyasachwa. Muma maler. Muma mang'eye rateng' to dhoge kwar to iye rachar. Nikod weche madongo dongo dongo dongo. Kendo Muma nigi weche te. Ma Roho Maler omiya kawuono en e weche mag ndalo mar ariyo 15 e wang'e. Wacho ni Roho mar Ruoth Nyasaye nodhi molwar kuom Azaria ma wuod Oded. Roho nitie. Ndiko wacho ni roho gin abiriyo to achiel kende mar Nyasaye. Koro wanono rope. Alamo Nyasaye kabisa mondo teko Nyasaye odonj kuom winja. Nyaka an mawuoyo ni alamo Nyasaye zaidi mondo roho okonya. Andika ma wasomo wacho ni roho mar Ruoth mar Nyasaye nobiro kuom Azaria ma wuod Oded modhi romo gi Asha. E wiye malo wacho niya, Asha oloso piny Juda. Aparo ni gimomiyo nondik gini ni Asha oloso piny Juda. Mar Asha ne winjo duond Nyasaye. Asha ni aparo nopogore kod Ruoth Ahab. Nikech Ruoth Ahab ne winjo duond jokoro mag mirieri. Mirieri nyalo lalni nikech en ng'ama sani. Ahab ne winjo duond jokoro mag miriambo. Yani nowinjo rope mag miriambo. To roho madiera mar Nyasaye kane odhi ire to kumo rwake jela chamo pi gi kuon abanga nyaka oa e lweny nikech ne ok en mar Nyasaye. Nyaka kawuono wan gi ji ma ok mag Nyasaye. To wach momora ni Muma wacho ni Nyasaye to nochweyo dhano e kido machal kod mare. Koro nyaka ing'e ni kiti en kit Nyasaye ma kata ok idwar Nyasaye to kiti kit Nyasaye. Koda ok ihero weche Nyasaye to kiti kit Nyasaye. Koda ok ihero roho mar Nyasaye to kiti kit Nyasaye. Muma wacho Roho mar Nyasaye nobiro kuom Azaria wuod Oded, modhi romo gi Asa, mowacho ni Asa gi jo-Juda kod jo-Benjamin niya, Ruoth Nyasaye ni kodu mana ka pod un kode. Kudware unuyude, to ka uweye, en bende noweu. Kuom higini mathoth, Israel nobed ma onge gi Nyasaye maradier kendo ma onge gi jadolo mapuonjogi kendo ma onge gi chik. Kuom higni mang'eny gibiro bedo. To an be kata kawuono ni kabet e od dolo ka ayalo injili maler mar Nyasaye to aneno ka gima Roho wacho ni en adier. Owada, ibiro ungana koda. Ang'eyo ni ok nitama. To ka ok idwa ungana koda, an be abiro weyi e lwet nono. En adier ni e kinde ni waonge gi jodolo mar adier. Mano wach makende mok adwa chandigo. Adier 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 wasebet ka wayalo kuong', misiko, tuo, dhier. Hey, hey, wayalo ma gik madongo dongo dongo. To choma choma wach mar adiera mondo jodolo ong'e ni nitie Nyasaye mar adier gi mok mar adier. Ng'ato nyoro WhatsApp moro. Ogo picha jadolo moro to ooro. Gicha ka en ogolo e Facebook, akia gicha nogolo kanye. To owachonwa e grubwano ni mano jadolo ng'ane. To ng'ano ng'ato nodwoko ni ei, kaka ochal ne en jadolo. To ng'ato to dwoko ni mayo piny orumo. To ng'ato to dwoko ni magi ndalo mag giko. Ji nodwoko weche mopogore opogore kuom jadolo no. An mawuoyo kodi ni ok adwoko. Maber ber ema idwoko nikech an romo e iya ok anyal dwoko nikech kadwoko to akia kaka chal, an akia kaka chal. To mano e an, an kata e grube mantie kopo nadwoko wach moro, onge ng'ama dwoka kendo. Koro chunya paroga ni ji ochaya, chunya paroga ni ji ok dwara, chunya paroga ni wechena ok mor ji, chunya paro akia. Chunya paroga koso jogi neno rem. E group ka group mantie kata dwoko wach maber ok dwoki. Kata comment e gima ng'ate mogolo, onge ng'ama follow girano. Gidu ng'ato mar ng'ato inyalo mul ma makiew kama machak dwoki to mar ok dwoki. Koro chunya nyocha oparo ni kata ka an e group to kik adwok wach, awinji negi taling'. An kata oro mana otena maber, ng'ama ng'ama comment, ng'ama wuoye akia. Tafwenyo kawuono ka Roho Maler omiya muma, afwenyo gima tima. Gima tima e asomoni. Roho mar Nyasaye nobiro kuom Azaria wuod Oded modhi mondo orom gi Asha. Nowacho ne Asha gi jo-Juda ni kod jo-Benjamin niya, Ruoth Nyasaye ni kodu to mana ka un kapod un kode. Kudware unuyude, kuweye en bende noweu. Kuom higni mathoth Israel nobed maonge gi Nyasaye mar adier, gi jadolo mapuonjogi kendo gionge gi chik. E kinde ma ji onge adiera kuom wach Nyasaye, Nyasaye ok bed gi ji. Mm -mm. To ka ji nigi adiera kuom Nyasachgi, to Nyasaye bedo kodgi. Andika wacho ni ndalo mang'eny jo-Israel biro bedo ma onge gi Nyasaye to mar adier. Go wang'i biro neno ka Nyasaye kawuono onge mar adier. Iloli. Jodolo mar adier mapuonjo ji adiera onge. Iloli wuondi. Bed ni inego tonglo moro mabop, lweti opong'. Koro to giheri to giwuondi. Ok ginyisi adiera mar kinini mar warruok ok ginyisi. Bor ing'iewnegi mitoka, ichulnegi udi, imigi pesa. Muma wacho ni ndalo mang'eny jo-Israel biro bedo ka onge kod jadolo mar adier. Unga lwedo. ni onge jadolo mar adier. Biro bedo ka kawuono walokore waduogo ir Nyasaye, wan jodolo lilo lilo, mi ok wawuondo joma watelonegi, kendo ok wawuondo wafuasi, ok wawuondo jochandruok. Tim misango eka giri ng'ama owachoni. Kuong imi ng'ato adiera mar Nyasaye. Ondiki e Muma mar Luka ni wakwong wamany teko Nyasaye kod pinyruodhe mondo obedie. Koro gik modong' medore ameda. Misango go koseng'eyo adiera mar Nyasaye, obiro timo misango dagi oyie, chune ni nyaka otim. Ok in ema iwachne, gini ni dwaro misango, akweri. Wakwong wamany teko Nyasaye gi pinyruodhe mondo obedie. Eka gik modong' koro imedo ameda. Ok achandra. Tang'eyo ni kawacho wachni kata joma biro gona simu biro bedo matin nikech atum adiera. Adiera en ngima. Mano e kaka ondiki. Wer be wero adiera en ngima, adiera en ngima. Kima kirito adiera mar Yesu to loch obet kuomi. Tiende ni adiera en ngima. Ka ng'ama orito adiera mar Yesu to en gi loch. Weya kik abed gi loch kuomi, to abed gi loch mar Yesu ja Nazareth. Adiera ok tow. Adiera osiko ma nyaka chieng'. Yiena som Muma ayal injili mokela. Roho mar Nyasaye nobiro kuom Azaria ma wuod Oded. Nitiere roho mar Nyasaye manyalo donjo kuom jatich Nyasaye. Ok chal gi picha mancho ornwa group cha, macha ok adiera mar Nyasaye, macha onge roho. Maka jiwogi, maka sepe, maka jochiende, maka joma ochung' ne pinyruodh mudho, agent mag pinyruodh mudho. To ka Nyasaye odonjo kuomwa gi teko mang'eny, Nyasaye odonjo gi mbi mathoth, Nyasaye odonjo gi roho maduong', roho maler, roho mar Nyasaye mangima, roho moa e polo. Muma wacho ni roho mar Nyasaye nolwar kuom Azaria ma wuod Oded, olwar kuom Azaria to ma wuod Oded. Ka Azaria odhi mondo orom gi Asha. Asa ni aparo ni ne en jatich Nyasaye. Emomiyo roho ochome tir. To kochomo ir, ir, ir Asha to wacho ne Asha wach masomo ni. Nowacho ni Asa gi jo-Juda, jo-Juda gi jo-Benjamin niya, mane roho ok owuok gi ng'ato achiel. Muma wacho ni ka roho olwar kuome to ringo nodhi orom gi Asha ma jatelo. Jatelo noluongo ne jo-Juda gi jo-Benjamin mondo owuog. To wachonegi ni Nyasaye owacho ni Nyasaye ni kodu mana kapod un kode. Ma sama ber mondo wamany Nyasaye wabedgo. Janeno mar Lolwe Television, Injili maler. Wadwaro mondo wamany Nyasaye mondo wabedgo. Nikech ndiko wacho ni Nyasaye ni kodwa mana kapod wan kode. Ka waweyo Nyasaye to Nyasaye oweyowa. Koro Nyasaye ni kodwa mana ka wan kode. Gima biro nyisi ni Nyasaye ni kodi Kawuono ibiro lame e yo moro to dhi timore nyisi ni entie. Wuoyo gi Musa kone Musa dhi kone Farao ni an an mantie mane nyinga aori. Koro nyinge en mantie e kaka owacho ka nobiro bedo mana gi jo-Israel kane kod jo Benjamin, jo-Juda, jo-Israel, Asha. Obedo mana kodgi ka gin kode. Mano wach mochwe chunya kapala ni kar winjo wabed gi Nyasaye. Kar owinjo wabed gi Nyasaye. Ma kiolo ka dhiang' kama kuom wach Nyasaye koni Jehova to teko biro mang'eny nikech wan gi Nyasaye. To tekono timo gik madongo e kanisa. Ne wan gi teko to pogore opogore. Nitie teko ming'iewo. Nitie teko mimedo. Nitie teko momany kuom piny ruodh mudho. To an awuoyo kuom teko Nyasaye, original power from heaven. Yesu lando hali ya hatari. Okoni teko te. Bang' kotho onege. Ochier owuok e dier jomotho. Sama owuok e dier jomotho to lando, otim announcement, olendo. Wacho ni teko te. Polo kendo piny osemiya. Polo kendo piny osemiya. Koro teko na amiyou nyiso niya, teko ma jatich Nyasaye tiyogo ok mare. Otiyo gi teko ma Yesu Kristo omiye. Without the power of Jesus, we are nothing. Nikech ang'o? Muma wacho ni Nyasaye nomiyo Yesu nying maduong' moloyo nying te. Now, if we use that name, the name of Jesus, we have that power. Kendo ka nyingno watiyogo adier moluwore tir kaka Roho Maler dwaro, to gik moko te biro timore kaka Nyasaye dwaro. Nikech watiyo kod nying ma Nyasaye ondike Muma jo-Filipi ni nomiyo Yesu nying maduong' moloyo nying te. Koro Nyasaye bedo kodwa mana ka wan kode. Ka waonge Nyasaye, to Nyasaye onge kodwa. Kawuono an ka mondo akoni ni sa oromo mondo wamanyie Nyasaye ma jadak gi ji. Weri gi Nyasaye ma jalimbe. Nolimo Adam gi Hawa e puodho mar Eden. To ka nowuok owegi to nochunogi mondo gidonj e richo nikech en nolimogi alima, ne ok odak kodgi. Sama jawendo biro limi, ing'eyo kaka itreat wendo. Ka wendo osedhi to idok e gigi machon. Koro kawuono wadwaro Nyasaye ma jadak, ok ma jalimbe malimowa to weyo. No, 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 no. Wadwaro Nyasaye ma jadak ma kata ka wabok e nindo to wayudo ka en mantie. Kata warado gi chandruok hedon to wayudo ka pod wan gi Nyasaye mantie. Nyasaye ma jalimbe ne limoga Samson maka Manoa. Mi Samson oparo ni pod Nyasache no nitie. Ogo koko mondo oked gi jo-Filistia, noyudo ka Nyasache onge. Wadwaro mantie. Ok wadwar mawewa. Ma warado gi chandruok to wayudo ka oonge. Wadwaro mantie. Kendo mantie no biro timo kodwa gik madongo dongo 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 dongo. Gima biro nyisi ni Nyasaye no nitie, otimo ono to ono machuth. Ok otim to kichung' e wi chongi to gino duogo. No, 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 no. Otimo te to otieke. Kaka ondiki e Isaya ni an ema arucho richo to ok achak apar kendo nikech mano e gima ahero timo pile. Koro ndiko wacho ni ka roho olwar kuom Azaria ma wuod Oded to ore mondo odhi orom gi Asha. Sama noromo gi Asa to oromo gi Asa gi jo Benjamin gi jo Juda. To wachonegi ni roho wacho, Nyasaye olwaro roho kuoma. Mago e ndalo mag rope mane ilwaro to lal. Kawuono wan gi teko Yesu ja Nazareth, roho mosiko. Ma kata idhi bam to koni a a yo miluwono ok mar Nyasaye, duog koni. Koda speed mar koko ni medore to diyo koni mm -mm. Mano koro Nyasaye onge kanyo. Nikech en mantie, en kodwa 24/7. Muma wacho ni roho mar Nyasaye nobiro kuom Azaria ma wuod Oded modhi mondo orom gi Asa. Nowacho ni Asa gi jo-Ben, gi jo-Juda gi jo-Benjamin niya, Ruoth Nyasaye ni kodu mana ka pod un kode. Ayudo dhako moro ma chandruok oromo. Mawacho ni kare ka Nyasaye nowinjo abedgo, to adware sani mondo otiekna chandruoga. Ayudo dichuo moro mosemanyo kar tony to pok otony, osemanyo kar kwe to pok okwe. Kabedo gi Nyasaye kende nyalo chango kimi, to kawuono wabiro bedo gi Nyasaye. Kabedo abeda gi Nyasaye nyalo tieko kansa, to wabiro bedo gi Nyasaye. Kabedo abeda gi Nyasaye nyalo golo growth, wabiro bedo gi Nyasaye no. Kabedo gi Nyasaye nyalo miyo dhako moro maonge nyathi mak yud nyathi, wabiro bedo kode. Nikech aseneno ji mang'eny monyuolo nyithindo ka giparo ni Nyasaye omiyogi ni olemnegi, kar omigi mana chunje. To kawuono wadwaro Nyasaye ma Nyasaye mamiyowa to miyowa chuth, ok owuondwa. Nikech Muma wacho ni ok en wuod dhano ma doriambi. Kowacho notimo to otimo. Awuoyo gi mama moro ma ywak oromo. Wadwaro Nyasaye moro sani, kaw Nyasaye mawuoyo go kodini. Mondo ine gik ma Nyasaye notimo. Ayudo jal moro ma piny ochayo, piny ojwang'o, ma piny obolo. Kawuono wabiro yudo Nyasaye ma jadak gi ji. Piny moboli biro duogo iri nikech iyudo Nyasaye moro ma jadak gi ji. Ayudo jal moro ma lweny oromo, lweny, lweny alwenya ma lweny moyawo pap, moyare pap, lweny mar ayany, mar achaya, mar ajara, mar maigigi, lweny. Kawuono ibiro yudo Nyasaye ma jadak. Obiro tieko ni lweny. Nyasaye mondo omiya ng'ato chokruok mantie ni. Jal ma en koting'o wiye to osikore odok mana chien, oting'o wiye to odwong'ore odok mana chien. Kawuono wabiro yudo Nyasaye ma jadak, ok ichak idog piny, ichak wuoth manyien, idhi chuth. Nyasaye dhi timoni gik mabeyo. Ayude kamoro ma jachien ogoyo dak. Ma jachien oyawo bugo. Bugo ma mwonyo ni mana mwandu. Bugo ma ji osiko butuore atuoya. Bugo ma nyithindo fuo kuomi fut mabor. Bugo ma jachien okunyo. Kawuono wan gi mwandu mang'eny e piny. Wan wadwaro mwandu moa kuom Yesu ja Nazareth. Nikech mag piny nitie misango mitimonegi. Ikawo meru ichulo tiyudo mwandu, ikawo wuoru ichulo tiyudo mwandu, ikawo nyathini ichulo tiyudo mwandu, ikawo chwori ichulo tiyudo mwandu, ikawo chiegi ichulo tiyudo mwandu. Mawuoyo kuome to mowuok direct kuom Nyasaye. Ebe kobiro to ok omwomre koula, obiro mos. Onyono anyona mos matin matin to gimedore to gibedo gimoro mowuok kuom Nyasaye. Ruoth Nyasaye ni kodu to mana kapod un kode. Wadware Nyasaye mwabetgo ni. Wadware Nyasaye moro ma wabetgo. Nyasaye ni kodu mana ka un kode. Ayude jal moro madwaro Nyasaye. Ma winje ngimane ni kare kadak gi Nyasaye. Adwaro Nyasaye mondo odag koda. Samoro pok owari. Dware Nyasaye mondo owar ngimani. Samoro osewari to pok opong'i gi roho. Dware Nyasaye mondo opong'i gi roho. Samoro iwinja awinja kaka iwinjano, dware Nyasaye ma jadak. Kudware unuyude, kuweye en bende noweu. Koro mae sa mowinjo ng'ato dware Nyasaye, Muma wacho ni ka wadwaro Nyasaye to wanayude. To ka waweye to obiro weyowa. Magi kinde mag dwaro Nyasaye. Nyasaye ma Ana nodwaro bang' kosetimo misango. I ka ang' odhi chiwo chiwo mar giko higa Shilo. Ayany kod chuny luro rome migumba tasa. To ang' odwaro Nyasaye mwabiro dwaro kodi sani. Nyasaye mane odwaro ka pi wang'e go taba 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 taba. Dhoge diemore to ok winj gima owacho. Okuno chiemo ma chuoro penje ni dong' ikuno chiemo nang'o? Ang'o machando chunyi? Dong' aberni molo chwo apar. Ok odwoko. Koni koro dog ir dhi ir Nyasaye ma jadak, Nyasaye ma loso kar dak, Nyasaye ma kidwaro to iyudo, kiweyo to weyi. Omanyo Nyasache. Bang' kosetiyo ne Nyasaye, omanyo Nyasaye. Ruoth nomiye bang' kosetimo misango. Ochulo misango Shilo, chiwo mar giko higa. Be nitie ng'ama dwaro Nyasaye sani? Daudi wacho ang'o? Ang'o ma dachiw ne Ruoth Nyasaye ma Nyasacha kuom ber duto mosetimona? Mondo mi ibed mangima kaka ngima iwinjo injili ni, nitie ber ma Ruoth otimo. Ang'o ma dachiw ne Ruoth Nyasaye ma Nyasacha kuom ber motimona? Daudi openjo. Nitiere ber ma Jehova otimo Nyasaye ma jadak. Ji otho to iti dong'. Ji otuo to iti dong'. Eh? Ji otemne gi magugu gi manyenyo to iti dong'. Ang'o ma dachiw ne Ruoth Nyasaye ma Nyasacha kuom ber mosetimo? Mika to wacho, oganda koganda lamo Nyasachgi kendo tiyonegi. An abiro tiyo ne Nyasaye ma Nyasacha kendo abiro lame. Apenji, in ilamo Nyasaye mane titiyone mane? Mika kono oganda te, oganda nigi nyisechegi, oganda, oganda. In ei oganda. Ni to en Mika obiro tiyo ne Nyasaye ma Nyasache nikech ogendini tiyo ne nyisechegi. Muma ne wacho kuom higni mathoth jo-Israel nobed ma onge gi Nyasaye mar adiera kendo ma onge gi jadolo ma puonjogi kendo ma onge gi chik. Adwa ni walamie kodi e wach midwaro. Misigo mane maturi midwa ni ruodh oyieni sani? Nya neno Nyasachano kotimo gik ma dhano ok nyal timo. Mon timo neno, chwo timo neno, jodongo timo neno. Kuom Nyasaye no gik mabeyo mosetimonegi. Adwaro mondo alam kodi Nyasaye maseneno katimo honni gi ranyisi. Adwaro ni otimnie ono sani. Ng'ato nyo penja, Bishop, ni ang'o ma niketo dada ng'ane jakwath tichak iketo dada ng'ane jakwath to mon gi mon matiririri mapok nonyuol to bang' keto gi jokwedhe to gin gi iye te gidhi nyuol marom ang'o gimako ich nade akoni pare an ok ati be ok awachi be ok achiw to roho miya direction Nyasaye nong'eyo ni koket gi jokwath ma girito jo Nyasaye, to eka Nyasaye dhi miyogi kokalo kuom tich matek ma gitiyonego Nyasaye. Wachna, ang'o midwaro mondo walam sani? Ang'o midwaro mondo wanyis Nyasaye? Ang'o midwaro kuom Jehova ma jadak? Walemo, wamiyo nyingi duong'. Nyasaye maduong' man gi teko. E remb Yesu Kristo ma ja Nazareth. Itime ono Ruoth. Jal ma ywakno momulo TV no, ma pi wang'i chwerno Nyasaye, madwaro gima idwaro e nyimino, imiye. A Nyasacha, iriene badi, nyingi mosiko yudo duong'. E remb Yesu Kristo ma ja Nazareth. Amen, amen, shalom. Nitiere wach ma ka watimo To gima noyombowa, Nyasaye keto ritowa. Tim dwach Nyasaye, lam Nyasaye gadiera, wuo gi Nyasaye, penje wach, ywagne. An Bishop Nerea Mbewa, mawuok e kanisa mar Hope for Good in Christ. Wan Mtongwe, Mombasa. Wan e Njogoo Road, Kaloleni, Nairobi. Wan Mamboleo, Kisumu. Wan Kandiege, Karachuonyo. Wan Rakwaro, Karachuonyo. Wan kod kanisni mopogore opogore opogore opogore. Warwaki e kanisni wago. Radie gi omwami ratego. Rade gi teko Nyasaye. 0 7 2 0 4 0 3 9 1 3. Welcome to the house of the Lord. Jesus dwari mondo otimni hono. Bi mondo otimni hono e nyinge mosiko. Amen.